Jatend piny Kenya William Ruto jiwo kwe e piny Kenya koseyo chenro mar ng'anyo mochan pacho kaendi mar nane nane odiochieng' ma kiny. Ruto wacho ni ng'anyo ma kamago kelo kethruok mag mwandu e pachoka kod lal mar ngima. Ne owuoyo e kaunti ma Embu kama nochake limbe mare mar ndalo 3 e alwora mar Mount Kenya. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Makofi mazuri tafadhali. E limbe mare mokwongo nyaka nolos sirikand Manyuanda jumbe 2 mokadho, jatend piny Kenya William Ruto ochako limbe mare mar ndalo 3 mar twenyo God Kenya, limbe ma ochakore e kaunti ma Embu. Jatend piny ojiwo kwe e piny Kenya, gino mowacho ni ema biro nyago dongruok e thuru ka, ka bende oseyo ng'anyo ma ochan bagi mar nane nane odiochieng' ma kiny, ng'anyo mowacho ni kelo mana kethruok mar mwandu kod lal mar ngima. Sisi ni nchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Watu wa Embu mnasema tunataka amani ama mnataka fujo iendelee? Omedo jiwo achiel mar oganda kendo go debe ne sirikal ma oloso manyien bang' gwelo jotend migepe ka oya e kweth siasa ma osebedo ka keto piny owacho tesre, kowacho ni okang' ma kama geto neno ni otayo piny Kenya maonge akweda kendo neno ni osigo mar tayo Kenya ok oture kende. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja. Kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote? Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Sakayo. E wi omenda mag siro somo mamalo ma osebedo kakelo fwere e pacho ka, jatend piny okwero oganda jo Kenya mondo mi kik go harambee mar tero nyithinde kuonde tiegruok, kowacho ni piny owacho osemedo omenda mar somo kendo koro ibiro chiw sir ne jopuonjrego nyaka 95%. Bende omedo singo chwalo dongruok e kaunti ma Embu koriwo koda ka loso thuolo mag tije ne rawere e yor mbui, rwako teko mar stima e ute jodak ma kono, gero chirni e kind mamoko. Na tumewapatia pesa bilioni 3.5 ya mambo ya irrigation, mambo ya maji na mambo ya mifugo ya watu wa Embu County. Limbe jatend piny Kenya e alwora mar God Kenya biro dhi mbele kuom ndalo 2 mabiro kama igeno ni obiro limo counties ma Murang'a kod Kirinyaga. Limbe ma otene gi jalupne Rigathi Gachagua. Makofi tafadhali. Lydia Okeyo, Ramogi TV.